Kisumu nyakona magojon kochopo saa achiel gi saa adek Ali Abich bro tedo ni lipod ni kendo bro kelo nigo achiel ka achiel. Ka wadhi nyime oyudo ni kwan jopuonjre manok ema ochopo e sikunde mayudore e gwenge ma pi oula osebedo ka okwako e sub county ma Nyatik. Sikund primar ma Nyora kuom ranyisi mana jopuonjre maromo 48% ema ochopo e sikul no. Kara na dhi achiel ka achiel nyaka e county ma Migori kendo watudre achiel ka achiel gi George Juma mondo onyiswa kaka weche chal. George Juma, ki inyalo winja nyisoni to chalo nade county ma Migori? Ero kamano James, county ma Migori wantie makare ka bende nyaka samo wuoyo kuok e county kata sub county no ma Nyatike county ma Migori kama bende wasebedo kwang'iyo ni to yore go mag yawo sikunde osedhi nade to ayenyo gwego mag Nyatike ma bende pi oula osebedo ka kelo midhiero to ayenyo ne jopuonjre mawuok e gwego mag Nyatike. Kama wawuoyo chieng' ma kawuono wantie skul no mar Nyora, Nyoya achiel kuom skunde go ma de gwego bende koro pi oula osebedo ka sando ji kinde ka kinde. Ka bende kata bed ni report mogol kod jatend migawo director ma somo e county ma Migori Jacob Onyego yango ni skunde yaw duto te county ma Migori. Kata kamano wasewuoth warango ni kata beno yawgi nitie skunde bende jopuonje koro chopo matin. Achiel kuom ge skul mar Nyoro bende nyaka sani koro wagoe tach kae. Ka bende ka opogore kod kwan matin mag jopuonje mochopo e sikul. Kinyalo ng'iyo toka kanyo bende nitiere kanisa ma bende yudore sikul ni kama bende nitie joma bende nyiepi odar nyo jot kae. Ne gidak e klese kata kamano nikech somo be koro chak kawuono giwuok kendo koro gijot ka. Ka bende mokwongo adwa ni mondo chiw thuolo japuonj Huduma skul mar ng'iyo ni to chenro chalo nade, ang'o ma gikete okang' mane chenro mag somo dhi makare, jopuonje gi gichopo nade skul ka kapok wakawo pach jopenjo bende nyaka sani koro jot ka kendo pod ywago ni nitie kod midhiero ma opogore opogore. Japuonj kichori machiegni ka king'iyo kacha mokwongo adwa ni kuong iyange tikona ne odiochieng' ma kawuono sikul oyaw ma achiel kuom sikunde bende king'iyo toki kacha cha nitie pi nam mobiro nyaka machiegni kodi, jopuonjre be obiro kate to chenro mag somo be ochakore. Erokamano ahinya. Mawuoyo en japuonj maduong' ma skul ma Nyora Primary School, japuonj Kennedy Kanik. Kawuono wayawo skul ayanga kaka ne olandnwa kendo kaka sirikal nochwalo mondo otimre. To kata kamano achiedh nade osebedo mang'eny maloyo yot ka nyithindo mane wachano ni wanyalo romogo e skul koyepo 100% mochopo gi sani gin mana atamalo 48 kende. Wuoth no bedo matek nikech kuonde ma giwuokie noyudo ka pi mar nam okwako kendo moko ne nyaka gol oko gi yie mondo chopi, moko bende kwang'eyo kama gintie nyaka koro thuolo ni. Gimwang'eyo ne jonyuol nitie maka wakwano nyaka sani wan gi jonyuol 61 modak e kanisa kane gidar giweyo classes. Ok mago kende to nitie mano chuno nyaka wagol kokalo e telo mar loch nanga mar gweng' mondo gidhi e kanise ma oko kayudo gi kaka kuonde mag kar jot mag gi. Iwacho ni kwan mochopo ka gin mana tamalo pagweko. Be udhi nyime kod chenro mag somo koso rito mapok ochopo mondo kuchaki? Kaka skul somo dhi nyime kendo onge dok chien. Wadhi nyime wageno ni biro mana doka wan to somo wadhi godo nyime. Nyaka sama wuoye ni king'iyo jopuonje mochopo kane gichopo kanade un kaka to be ung'iyo ne arita margi chalo nade sama gidok koso ere kaka utudo gi jonyuol man ne gibiro ka kendo gidok yino makare? Erokamano ahinya. Agombo wacho ni tudruok gi jonyuol ne waketo nyithindo to jonyuol mondo ka gibiro skul to gibedie lwedo maber mar jonyuol kendo ka gidok gibedo maber jonyuol. To kata kamano pod wantie gi challenges ke mawuoyo sani sama no bed nyithindo godo migago mar odiochieng' to kigoyo wang'i malach do ka nyithindo pod nie compound nyiso ni gin gikwamo ka gichopi nikech gito arita ma kwe ma jonyuol gi mondo gidog godo mier. Kata kaka obiro konyo gi bende onge nikech onge gi chiemo mwanyalo miyo gi e thuolo masani kaka migago mar odiochieng'. Katiko kodi ang'o mane nyalo chiwo yot e weche mag somo e skul ka, chiwo chiemo ne nyithindo to be nitie chenro machal koda mano nyithindo kik dog dala saa 7? Ne wan gi dwaro malach mondo mi gibed gi chiemo mar migago mar saa 7 e sikul ka kendo kane ber to chutho kata mana jonyuol ma bende piny osetaro kama gibede kod nyithindgi ne wagombo ni kane ginyalo kata mana kuonde mag jot mamoko ma temporary kaka tents momegi mondo koro nyithindo bed machiegni ka gijuko somo wang' sa kendo kok sa migago mar odiochieng' to nyalo maber mondo gibed motegno ne weche mag somo. Erokamano japuonj, antie ku jalup chief Atiko kodi, antie jalup chief ma gweng' ka wawuoyo go matin wang'e to weche chal nade. Chief king'iyo kacha aneno ka nitie kwan maduong' ma bende nitie toke kae.
kuonde mag jot nyaka sama wuene anno kante nyaka nyithindo monego bene dhi e sikul anno kantiere ka ok ang'e ne chenro chal nade to chano nade mondo kata jopuonjego ochope skunde mag isobe kichako gi nyingi. An Rosa Atieno Aguko, an assistant chief makakelo Kakoth. Kaluwore gi midhiero momako gweng' Manyora, Kabuto, Konyango, kaluwore gi koth mosebedo kachwe kuom kinde malach mosekelo midhiero mar pong' pi e gweng' maka. Nyora gi Konyango kod Kabuto wasebedo gi chandruok, to bende nikech ni yaw skul nochuno mondo wagol joma no kampe skul mondo dhi e kanisni, to wan gi kanisni adek ka, wan gi Catholic, moko nitie Catholic, to moko bende nitie Pefa Manyora, eka moko bende nitiere e kanisa miluongo ni Power, bende nitiere mana machiegni gi Nyora kanyo. Koro makore gi weche mag somo, nyithindo nikech moko bende nikech pi mopong' gidhi gidak e centers gi jonyuolgi, moko be odhi kanegi, koro ok wanyal yudo nyithindo nyadichiel e yo mowinjore mondo giripot e skul. Kata kamano, watemo manyo jonyuol ma obedo displaced modhi oko mar sublocation ma wantie mondo mi ginyal duogonwa nyithindo mondo nyithindo dhi e skul. Katieko kodi nyaka sani ji adi mantie kuonde mag jot ema pi osedaro to pigni ya kanyi madaro ji nikech kama mantie taneno kotuo. Erokamano ahinya. Pi ma darowa kae mokwongo ka aora maduong' mar Kuja opong' to Kuja ng'ogo pi kodonjo gi e nam kaito owuok koro gi e nam komako mier momenyo nam koduogo godo nyaka e tie Nyora Primary kama koro wawuoyeni. Kama wawuoyeni pi ogo tach e tie skul kama chiegni kabisa. Mano bende pi mosebedo ka chando jodak maka, mosemayo gi gik manyicha gi loso mag puothe, oseketho nyaka utegi ogore piny. Bende pi mapong' ni endi osemiyo rewe ok nyal dak nam nikech nam koro pong' ahinya. Rewe oduogo dak metie mier ma jogi odake. Gotieno ok ginyal wuok oko nikech repe siko ka gore mane tie udi magidake. Erokamano kuom ler makamana tieko kodi kinyalo winjo pod wantie kod oganda kama bende wadhi gogo mbaka kata kwa tieko chenro machal koda ma bende nyaka sani bende pod nitie kod ywak mathoth ka ng'eny ke nyaka sani kata mana kuonde mag nyido gago nyaka sani koro pod midhiero pod wago tak ka mar ng'eto kopore kod chenro mag somo thirore jodak ma bende nyaka sani koro jot kae gindo gikale gik machal nade ma magi wabiro mi e chenro mag weche manyien bende biro e kinde mag midhiambo. Erokamano Juma ka owuok e kaunti ma Migori ka oduogo e